wachako en jatend migao mar somo Julius Ogamba owuok oko mar dok ne gimomiyo ging'ado budget mar siro somb jopuonjre sekondari gani ka jokanye sekta mar somo wuok tung mosuo ewi ng'eto makamano. Ogamba lero ni ng'ado omenda michiwo ne nyathi ka nyathi nyaka siling 16,900 kopogore kod siling 22,440 kaka osegabedo katimre en kaluwore kod nok mar omenda e hik omenda mar 2024-25. The total budget for the year, and you divide by the number of students we have in this country, instead of 22,000, we are funding up to about 16,900 shillings. Mano jatend migao mar omenda John Mbadi odhiambo manyoro e kinde manyochopi e nyim komiti mar somo lero gimomiyo omenda mag siro somb jopuonjre pok ochopo e skunde kaka dwarore. En wach makoro medo nyuolo paro mopogore ka riwruok mar Tunza Mtoto Foundation ochiko mar dhi e doho ewi ng'eto makamano ma giwacho ni en ataro mar chik. Kaluwore kod direkta maduong' mar Tunza Mtoto Foundation Mudhoni Ouko, somo en ratiro mar nyathi ka nyathi e pacho ka kendo chike matayo budget ok onego ket malo maloyo dwaro mar katiba. Kamano bende riwruok mar jotij mbalariany wasu koro dwaro mondo Mbadi oruch oko weche manyo wachogo ni sirikal onge nyalo mar siro somo mag sekondari pachoka. They are doing empowerment, a lot of empowerment. Why can't they? It's not helping us. They have money. If you see the wastage in government, the money they waste per day can fund the entire education. Jatend migao mar somo Julius Ogamba to kata kamano okoni jofwambo emanyochiwo lipot marach kowacho ni ng'eto makamano otimre mane ikomenda ne ewi nok mar omenda manochiwnegi e budget. Based on the amount that was budgeted for, when that amount is released and distributed among the number of students that we have, it comes down to 16,900. It does not mean that we have moved from the 22,244 to the 16,900. It just means we have not been able to reach the 22,244 per student because of financial limitations. Migos osingo ni migao mare tiyo matek kod migao mar omenda mana ni omenda mag somo chopo mana kar kwanne kaka katiba dwaro. And the number of students has been going up every year. Yeah, but the figure has not been moving up to match that number. But we are doing everything possible to make sure that we are able to come as close as possible to that number and possibly hit that target. So I want you to let the Kenyans know the correct position. And once you understand it, please put it correctly so that we know, people understand what it is. What they did yesterday. The policy on free primary and secondary education has not changed. The government will continue financing education through capitation as it has been over the years. There's no change. I know Honorable Minister was misquoted yesterday. It was out of context. But I want to assure the country that we are continuing to engage Parliament so that we continue getting the required resources to support education in this country. Dutote, penjo koro bedo ni, ere kaka ten sikunde dhi pongo wi budget marge igani kakoro sirikal orem chiwo omenda duto kaka katiba dwaro.